riwore jomaundu mariwore gi jong'anyo to samoro gionge kata mana gi magina. Bedo yiene obila tiyo gi magina mar goyo jamaundu cha to life no can threatened, is not in danger. Nitie instances moyiene obila tiyo gi magina. Mokwongo ka en self defense. Kaponi obila oromo gi jamaundu moting'o bunde to jamaundu no dwa goye gi bunde no, mano yiene mar tiyo gi magina. Mar ariyo, Penal Code wacho kare section 18 ni ka nitie ng'ato moro ma polis osemako kata ma jajela kata mosetere remand to dwa escape, to obila nyalo tiyo gi magina mondo arreste, mondo make, ok nege. Mano matiende ni onyalo tiyo gi yo moro kata go kamoro mondo arreste mondo duoge. Mar adek, ka nitie civilian kata raia ma seche moko ng'ato dwa nego kata go panga kata gi bunde, to polis mokwongo identify, owacho ni an ng'ane ang'isi ni mondo iket bund gimi silaha miting'o go piny, to kotamore to polis nyalo tiyo gi bunde mondo omi ng'ano kik hiny ng'ato. Nitie instances moko ma be polis oyiene, inyalo paro kaka ng'at mane dwa goyo Trump Amerika. En joka ne ok omiye kata mana thuolo, nikech ing'e ni kimiye thuolo to gima odhi timo kanyo next ok ing'e ni en gima chalo nade. To mar adek, ka polis, life mar polis nitie in danger, mano polis nyalo tiyo gi bunde. Anyalo chiwo instance moro, case moro mane wa handle county moro ma Western Kenya. Jamaundu moro nodhi moponde ot moro to en gi bunde. Kosepondo to polis 10 o surround kata oluoro odeno. To ka polis ong'ise ni mondo wuogi, to penjo polis ni to nyinyi muko na bunduki aina gani? Ni un gi bunde machalo nade? Mano matiende ni openjo polis ni bunde mane ma un go, oko ka un gi AK-47 kata un gi G3 kata un gi machine gun. Nobedo matek ahinya ma polise gi nonege. Koro ka mata case no dhi inquiry, to court ong'iyo to wacho ni kaka ne circumstances mane chalo kama, polis gi ne ok nyalo mako ng'ani, nikech ng'ani mokwongo ne en gi AK-47 e ot kacha. To penjo polis ni to bunde ma un go, un gi bunde machalo nade? Koro circumstances ma kamano polis oyienegi tiyo gi bunde. To en ga last resort. Chik wacho ni nyaka obed gi mogik kabisa ma polis nyaka gine kawa ondamo duto mage make sure ni kapok gitiyo gi live bullets to kata gitiyo gi magina, onego gitem yore duto mage make sure ni ng'ano maki. Be rubber bullets, omege cannon water, gin gi buttons, gin gi bulletproof vest, mage equipments ma polis nigo, nyaka helmets gin go. Koro idwaro ni mondo gitem matek ma kapok gitiyo gi magina magitiyo gi a situation machalo kama, to nyaka bende gisetemo yore duto mag kwela riot kore ka gitiyo gi magina. Mage instances ma polis oyienegi tiyo gi magina.